the things which have been pushing me. Naka ogi positive kendo bok girama nikech nigi puonja bedo ngama an. Kana dhi oko eliare kucho gimana dinyiso mine maringo we chuogi ni Akothee is single. Adwa koni mama ni oko kaka ina single mother joma dwa bayo kodi gin joma manigi mondgi e udi. Amina. Oko dwa kawi. Odwa tiyo kodi gibro nyoni milokri jwala kamoteri wote nade onge. Kijende ya wuoyi mane awe ni mbese na mane nyalo sera nene no kagima nyithinda adek gi ginangowa abaden nikech remember what do you have again I have children ka inugo nyingithino matini ma hospital ma dining hall ma midekre and so many things. The moment you mention a child you mention a whole community kamotingo sikul hospital od chiemo donge. Koro kana neno ka gini okdhi to ochuna ma kane poka kao nyithindo to koriemba tado adhi Mombasa kumowado ne tie to nikech ne okasomo matini ya aongo tas manya ngono form 4 kinyamanyo gru tich do na decide become a taxi driver kecho wadwa ne tiyo gi tourist in Mombasa koro na adonje school mar riembo nadwa bedo ga iluongo nango hair hostess mudambe awache fasten your seat belt gig madhe kamago to naonge pesa mamoda dhi godo ginene school course moda som bedo kech na nyako majaber poda jaber na nyako modongo marabora majaber but those days na pani nyiri manigi behind kama nyiri mabeyo makwar kada dire mokatemo wichora mo that is koro tinde kabedo pinta I realize ni I lost myself I lost my self esteem I lost control over myself I allowed people control me. Mano mena panu nyiri malande majobeyo nyiri motingo agulu chiene majobeyo. So I hated myself. Koro in that hate emomio na wichora Ramogi nikech I wanted that acceptance. I'd lost myself. Koro kadhi Mombasa to wado maduong mlongo no tieno and Chief Sani I have so much love for him. Kade ongo tieno marwa to kata mwandu miwacho na Akothee ni go ne kata yengo. To okapanda yudo gimoro nikech norwaka e ode maene gija ode mochako puonja tich mar safaris ma the first time maromo gi mzungu mokwongo mokona ni na taxi driver isinie to kana ada the safari dangi lost na package tako ni danga lost ni ana nyako makiluonga ta yie tago chena wada koni mzungu moro na tere bank ka todwa the safari to wado timona quotation to kurani nyise kama to mzungu ni golo pesa to miyowa to watere safari. Then I developed interest in this business, and that is the birth of Akothee Safaris.